madhi mbele sani e wach sukari mupenjo ni. Ananya wacho ni wan giluongo ni sugar crisis. Nikech sugar industry in Kenya osebedo ka face a lot of challenges. Mondo beni ok timre. To kwa pimo to chalo gimobedo design and crisis mobedo design. Ma en artificial maka ji nyalo bet piny ni loso. Tene gimo kono beni sani endi iker nyalo wuok Kenya kae ni odhi loso wach sukari gi Museveni in Uganda. Wacho nikech kaka an ordinary mwananchi okanyal ng'eyo. Koro okanyal wacho ni nitiere deal kata deal onge. Apparently by the Kakane President Owoye and the representative man of the Uganda, the deals managibiro ka nenge wacho negi deal gi Uganda about the sugar issue. Then the reactions may give so on. Then the following day, even yesterday, Amina Mohamed Kinocha could defend the government. If there was no deal, I think the government is trying to joke with us. But the sugar deal is there. You man no witness, you know what the sugar deal is there. And deal no canene, sugar ma Uganda, iomo lugas, el camorono. So sugar ma uokarwaka. Ema ondiko nyithindwa, to nyithindwa neka matero nyithindo school. Akoro oloru company gi to Uganda makoro tiyo luga sikole. To koro nyithindo makoro jendewa makoro ni nyithindo school. Nyithindo somo nao. Kuna deal sababu kitambo watutolee maoni ya kwamba kuna sikari inataka kutoka nje, walikuwa na deal first ndio wakatutolea maoni. Kama huko kampuni ni ale ni tiere deal ma serikali kwa wake kwa Uganda. Mondo kel sikari ma Uganda Kenya kale nitie deal ya Kenya. Deal ni titi ipando wach kech weche ok dwano nyenyre ka gisewacho to gichagi umo jigo nget ni kik ng'eni deal ni. Haimo kwa sababu ni mambo ambaye mtu anatamka hii si mambo wazi tuelewa si kama wakaaji wa Kenya, na ingefaa serikali kutoka na ukweli kutamka jambo la maana. I'm not supporting it at all. Siwezi kusupport maneno kama hayo. Okdaungi. Okanyal support. I don't support that thing because not the Kenya or the farmers make and the wananchi pia or the wananchi. Akapo ni deal nitiere to okanyal ungo gima kamano lwedo. Momi okdaungi nikech sukari no kosedonjo ka dhimi ukimbe manie Kenya kaeri gore piny nyithiwa ma yudo tich kunde ma de yudo ok bi yudo tije kech sukari cha donjo gidwa ni gigo kembe ma Kenya ka piny kaka Kikomi sani opodho. Gimi oka support any the sugar industry. Gimi one gi industries gi number 1 gi economical killers. Mondo beni miyo Kenya bedo strong. To stimo bedo strong no ekwa bedo rest assured ni one gi jok mar employed in terms of labor. To one gi jok matimo farming kada man transport be offer gi luongo ni employment. Koro stema iwacho ni koro ida kelo importation from outside. Mano chala gima koro they are killing the sugar industry. Tahinya ni kechana resident of Kisumu, wangeni sugar belt areas in western gi Nyanza. To stema koro matimre chala gima koro ithiro this region mar Nyanza gi western. Nikech wan kaka jopur ma jo Kenya mapuro nia obro hinyore. All the kin farmers and the local wananchi pia the. Kwa sababu hii hapa Kenya yetu tuko na mafactory ya sukari ambayo zimeanguka yenye inatakikana ya musu ifanye kazi, watoto wetu wapate kazi hapo wafanye. Kuna mumia suga imeanguka, kuna miwani imeanguka, kuna sehemu mingi sio kidogo. Na support niketi so ni tiyo, mumia tiyo, Muhoroni tiyo, kangena ondiko jo Kenya waka. I can say ni gimoningo tim en ni gima waonge godo emoningo kelnwa ma ji bede gi deal to gik ma wan godo kaka rabuon chak niang mago gik moko ningo kelnwa. Always the best solution in dialogue ma gini dwaro mondo jok ma otelo obedie piny mondo wane kuma wateriego. Ka nitiere deal to wanyalo kwayo
jogo mano sign bill ni mondo gikethe. Ka gisekethe, nikech aparo ni ji wacho ni onge sukari e Kenya ka, ni sukari ma wagolo ok oromowa. To ok oromo manene adieri, ok oromowa nikech pok wamiyo lwedo kambe marego sukari e Kenya kae. Emomiyo remne bedoe. To ka remni en gima is artificial, wanyalo timo, nitie gima wanyalo timo mondo mi ang'owa remni kik bedie. Koro ok wakony kembe mag sukari ma Kenya kae ni mondo mi remni kik bedie, mondo mi kik bed ni waomo sukari oko, to wan bende wan gi kembe mag sukari. Well, proper assessment be done and based on need and serious tangible need, not selfish need as we are reading in the newspapers. Wabro wuok oko kaka raia to wago kok ndara to wakwer wadagi kech wane mwahinyore. Mimi opinion yangu sitaki hiyo maoni ya sukari kutoka nje. Tunataka Kenya yetu tuwe na mali yetu, kwa vile hakuna kitu ambaye Kenya imekosa. Opinion yangu kuhusiana na swala ya mambo ya sukari, ingefaa sisi kama Wakenya tutumie sukari yetu ambayo tuko naye, na ikitulemewa kidogo tunaweza tukachukua, ikitulemewa kidogo tunaweza tukachukua nje jirani Uganda na iweze kutusaidia kwa jambo inatakikana, lakini sio mambo ya ukweli haimo. It should be a 50-50, like it should not be a political oriented thing, but it should look at the people too, not the only politics thing that Uganda, Kenya, but it should something to boost the country economically, the other countries. I think the government is now doing a very awkward thing when it comes to such a deal. They should think twice about the deals. It's not good for the wananchi and most of the growers. An kaka mwananchi makawaida aneno ni sirikal onge gi interest mar konyo japur. To nikech Uganda no bende sukari ok oromo gi kono malong'o. Wan Kenya oka Kisumu County ka Miwani nika podho, Moroni chopodho and kuonde mamoko. Koro maoni manyalo nyiso sirikal ni mondo gimanyno pesa kaka wan jopur mondo wayud equipments moromo gi pesa moromo gi kaka nyachul jotich mondo wapur sukari no wan wawegi moromo wa kabisa mok ni omeo. An advice manyalo miyo government is that these our companies that produce sugar, ginde mag employ ji mang'eny to kendo gin economy ma Kenya gi mako maduong'. Koro gima they should do en ni ginyalo ng'iyo tax mag country, tax ema giduok piny mag ginene mag companies tax ema giduok piny, ka giseduoko piny to jogo kaka nyalo chulo jopur to gi produce, nikech iyudo ka sukari bedo important gi pesa moro ma cheap to marwa tiloso ka to pesa ni malo. Koro I don't know ka en tax or whatever,